Sirikal kokalo migawo mochung' ni rito lee mag bunge kata Kenya Wildlife Service ochako chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore opogore kaluwore gi chenro ma gin go mar dwaro medo omenda ma jopiny chulo e kinde ma gitimo limbe kuonde neno lee. Ali Abich leronwa wachni. Migawo mochung' rito lee mag bunge dhi nyime gi chenro mar kawo pach jopiny e counties mopogore kaluwore gi chenro ma gin go mar medo omenda mijuogo jopiny matimo limbe kuonde neno lee mag bunge gi dwaro ma gin go mar bero kuonde neno lee mag bunge e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay chenro ne obagi e mbalariany ma Tom Mboya kama jopiny ne yudo thuolo mar golo pachgi e wi paro makamano ka jalup director mar KWS e Imbo mar piny Kenya Jasfat Erupe mane otelo e chenro no wacho ni pok gimedo omenda mijuogo jopiny madonje kuonde neno lee mag bunge kuom higni 18 mokalo. Kuna maswala ya ongezeko katika park fees ambayo tangu mwaka wa 2007 hatujawahi kuangalia ama kureview park fees ambayo ndio revenue generating stream ambayo KWS imekuwa ikitegemea kwa muda mrefu. Baada ya miaka 18 ndio tunajaribu kuangalia, tujadiliane na wananchi ikiwa tutaweza kuongeza kitu juu ndio tuweze kujimudu katika kazi zetu. Ne okone dwaro margi eneno ne gimedo bero chenro mag tije e kuonde neno lee mag bunge ma yudore e piny Kenya, konyo e kedo kod lwenje ma osebedo ka medore e kind lee mag bunge kod dhano, kedo gi tim mar pedho lee mag bunge tok chik, ka bende gibero ngima jopiny modak mokiewo kod kuonde neno lee mag bunge. Tumekuwa na ungumu zaidi katika hali ya kuhifadhi hawa wanyama. Na kwa hivyo sasa tunaomba wananchi watupatie suggestion yao, watupatie namna wanafikiria kuhusu yale maongezi ama nyongeza ya hiyo fees ambayo tunataka kuongeza. Ongezeko la ada katika Homa Bay County imekuwa nzuri. Wengi wao wanasema kwamba inafaa tuweze kama tunaweza ongeza. We have looked at the purchasing power, of Kenyans, of the foreign tourists who are coming. We have done the necessary analysis, the necessary research. The documents are available for you to look at. And we do feel that what you are proposing is something that's affordable and it's something that will be accepted. Moko kuom jopiny manogolo pachgi kinde chenro no to ne okone migawo no mondo ne jopiny modak machiegni kod kuonde neno lee mag bunge oyudo chenro mag dongruok mopogore kawuok e bad migawo no manyalo konyo e bero ngimagi. Ne wasewuok kodgi hall ma penjogi ni to kwaseyie gi wamiyo gi go ahead mondo gi increase the revenue. What will the community benefit out of it? Koro ne wawinjore kodgi ma giyie ni gibiro timo gibro bedo ne gichulo compensation promptly, gibro garo ne community hospitals, schools, they pay school fees for the children. Those are the things the Kenya Wildlife Service timoga ne communities modak around the parks. Kalure gi mbaka mwago kaka waneno ni gino onego timre nikech jo game nigi yo achiel kende mar yudo pesa ma ginyalo rito go legi. Achiel kuom yo ma giyudo go pesa en revenue ma ichiwo e gate gi. To en gima dieri ni ka gionge kod pesa to legi ok nyal rito maber. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.